Uganda bende wantiere achiel kachiel. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende sebedo ka uoro ang'eno gende nyalo bedo ni nyalo duoko moko kuomgi. Ano kanyo ka Jackie Nyarmudi wacho ni kembegi ok dilorgi nyadichiel. Wacho ni kembe digi ok dilorgi achiel kachiel. Ilorogi at once nikech ang'o renovation koso nang'o. Jackie Nyarmudi ginero momiyo ni kembe makamagi loren kaluwore kod tegno mar niang'. Mabende wacho ni niang' pok otegno momiyo ni nokawo thuolo mar jumbe. Iwacho ni chakre chieng' tarik 14 e kind thuolo mar dweche 3 mar mondo mi niang' otegno mitero e kembe mopogore opogore. Jano machielo apenjo ni ang'o momiyo bei mar sukari sani ni malo to ndalo machon sukari kilo achiel ne en mana Sh100. Aparo no geno natemo lero mano onyalo mana nuoyo ne janeno marwa pondo no kiwinje. Olela Felix Otin Sharon, next time iket no topic about the fate of employees in the state-owned sugar industries. Iwacho ni nitiere mass layoff which is coming in October and no one is willing to address it. Samoro gendo kiwinjo ni bed ni iloso bende wi mano kapok watieko chenro. Bang'e asema ne moro kuom achiel kuom ote moro ka aparo na soma no mogik. Iwacho ni in tuned in kama kawa kintiere Gwasi Suba South. Loro kembe mag sukari to onge gima konyo cause even now the cost of kilo is doubled. Iwacho ni nengo mar sukari to gin mana ote mopogore opogore mabende asebedo ka neno mabende joneno mago osebedo ka oro mano kaluwore koda nengo mamalo mago mag sukari. Iwacho ni it's compared to prices it usually cost mano nengo mar sukari. It will bring no change to lives of common mwananchi. Erokamano ahinya. Aparo gendo kiwinjo kana na thor weche mopogore opogore kaluwore koda ote mabende joneno magwa ulosi. Adaro mar mondo milose kotendre kod ote mana Olela Felix oro kowacho ni next time waketa nena topic kotendre kod chal mago mag jotije mago mabende osebedo katero sukari margi ne kembe mago marego sukari mag piny owacho. Nikech wacho ni mass layoff iwacho ni ibiro bed kiriembo jotije mathoth e kembe makamagi chop kanyo dwe mar 10. Wach makamano di wach nang'o genda? Adu we wach jotich ni e makopinji. Gamokalo an gi Charles Atiang' ne waneno waziri mar agriculture Dr. Andrew Karanja mane weche jotich mane wadhiro matek mochulgi to ne watimo kama ke jotije kambige in wetewa in nyiminewa moko gin wuonewa to bende gin jopur niang' bende kikiwa ni ng'ato katiye kambi mar gini mar rego sukari to kopur niang'. Emomiyo ne wakawo jukumuno to kanye serikal okawo kembegi okete lwet ji giwegi nitie mkataba ma serikal oketo gi investor to chako keto gi union mar jotich mane giyie ni kembegi jok mondike ng'eny to jomoko ibiro duok dala. Gima nok giwacho ni biro duok dala e yo mane kata kibiro chul gi golden handshake sana jok mane nigi permanent and pensionable contract. Kanyo pok awinjo maler. But adieri maduong' manitie en kaka iwinje no. Samo wuoye kodi ne ng'eny nyithiwa matiyo kembe mane mag sirikal biro duogo dala nikech jomokawo gigi mokwongo neno ni misara michulogi ni malo saidi mok ginyal chulo. Mar ariyo gineno ni tije manitie kanyogo gibe gin gi jogi ma gibikelo moko kuomgi nigi dormitories ma gikete kambegi mag private moting'o mana wainde ma gibiro keto kanyo. Mane adieri mane kende. Mage gik mane wadwaro ni josiasa makua koro wego siasa matin to ging'i welfare mar jogo ni kigolo jowa e tich to ok loke gi jaini kigolo jo nikech kambe gi nokele turwa ka mondo konywa. Mano dibed gima lit ni ng'ato idho ndege ka India biro tiyo ka ok wach Kiswahili ok wach Kisongo to nyithiwa mosomo ba osebedo ka tiyo tijegi koro en odok dala iriembe kama piny bo ken turgi itikawo jaindi wa India ni ema biro tiye kembegi to nyithiwa to dhi dala ba onge gimomiyo nego gidhi dala. Omiyo wadwa ni sama gitimo
assessment mar numbers magidwar. So county government bende obede ane involved mutegno. Iwe chua press conferences okinyi gotieno to kwanegi ka gibet piny kata gi jotijegi kata ka giluongogi to gi need assessment to ka gibet piny gi transition committee manoket ne to report ne gene to e county ka anan chiemb ariyo kata an kambi achiel. Transition committee, in what do you want to do ma ok dhi hinyo jo nyithiwa mondikiti. Mano en very important. Winjo ka ng'ato ywak ni nengo sukari ni malo ok kony je consumer. Wan japur dieng sama nengo sukari ni malo e ka pesa wa ni malo. Koro kanyo to kanya konye ywak. Jawinjo moro bo wacho ni onego bed ni loro gi achiel kachiel. Kambe gi onge ng'ama nyalo yie no loro achiel kachiel. Sana mag ji giwegi gi ok ginyal yie nikech sai ni iloro Busia Sugar, loro Lefito, loro Utali, loro West Kenya tiwe Mumias. By the time majogi yepo bang' dweche adek, Mumias onyono niange go te maonge kuma gichaki. Ing'eyo emomiyo gidwa ni ka ji loro to ji loro te. Kaka notime higa mokalo nolorwa kambe gi duto te. To mana gima nawachoni ni timbewa maricho mar mibadhi emochopo kama wantie. Koro wachulo mana gowi mar mibadhi. Nitie penjo moro ka bwana oro penjo ni to nengo ni malo nang'o. Nengo ni malo nikech sukari sani onge. Idhi kata mana e chiro ma oko international market yudo sukari tek. Koro joma yude man gi hawi to kele Kenya ka gisekele to koro gibedo abeda jok momewo dake kachiel. Omiyo gidwa ni gimedrego mondo gitigi mana gi molasses ka gitimo go. Erokamano ahinya. Ogenda dwaro mar mondo miasom ote mogik. Bang'e ibiro bedo kiwacho wachni mogik nikech aneno ka wadong' gi matin e dakika 2 mar